Jogo makedo ne ratich oganda e kaunti ma Kilifi koro orwako chik mar gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro mar kumo uso kod tiyo gi muguka ka giwacho ni en okang' makare mar kedo gi muguka ka bende osebedo ka hinyo jopuonjre e gwengego. E kinde mane giloso e kaunti ma Malindi, ne gikwayo jotelo mag Kwale, Tana River, Lamu kod Taita Taveta mondo oked gi chikno kaka achiel kuom yore mag kumo uso mar muguka e dho wadh nam chumbi. Kaunti ma Mombasa e kaunti mane okwongo kumo uso mar muguka, gino ma bende osekelo ich wang' ne jotelo, jopur, johala kod jogo matiyo gi muguka e kaunti ma Mombasa kod Kilifi. Kwale County, Tana River County, Lamu County na Taita Taveta County. Sasa mpira uko kwenu. Sisi tumetangulia, lakini tunataka nyinyi mtunge mkono kama kaunti zote sita za pwani ili tukaban mogoka, na tunapotoka kwa mogoka twende kwa miraa, twende kwa bangi, twende kwa vileo vyote ambavyo vinaharibu generation yetu. Tungeomba national government pia ishirikiane na county government ambazo hivi sasa ukiangalia Mombasa wameban mogoka na Kilifi County wamebani mogoka. Twaomba national government isimame na magavana hawa waunge mkono, wasiende kinyume baadhi ya magavana hawa kuona madhara ambayo yanapatikana kwa vijana wa pwani. Where muguka comes from, people are benefiting, but the people of Kilifi are suffering. Tunajua kuwa in the back end ya muguka, the deputy president is fighting illegal chang'aa. But on our side, as we try to fight muguka, watu wanasema si vizuri, ni biashara. Hiyo si haki.